live chenro mari mar Kuku Mar Wach en chieng machielo kendo mago kod mbaka weche matimore Kenya ka molocho to ywak geko ma IEBC nitiere godo kod duond buche mopogore opogore. Duond buche mopogore opogore bedo godo bende kod IEBC kaachiel kod into kod an majago kura. Ng'wech idwa chom godo iri ng'aw mantiere koda ka giduoko ago mbaka koda ka achiel kuom jogi kumosebedo ko ywak no lala ahinya. Joked ratiro mar oganda iluongo ni Joint Integrated Forum jakom margi migosi Eric okelo Ikruok mar IEBC gine rade tayo yiero ni eri gige kuma no miyo yiero no ng'ade kalo pariyo koda par gabiro gine gige kuma sano sekede tim beno sangige makare duoko mar IEBC man duoko godo molo Raila molo dinga kaachiel to koda ka gidwaro maruto dwaro godo mondo mi IEBC mondo mi otim gine nade gin kaka joked ratiro mar oganda. Nyinga en Haron Otieno machiegni Kuku Mar Wach live e Lolwe TV nikech gini en marwa. Migosi Eric kedhe nade jaduong'? Adhi maber jaduong' ero. Ngima ni ber. Ami thuolo mar moso joma nene Lolwe TV mokwongo jaduong'. Joka nyanam. Yes. Amoso uni misawa uru aneno ka en saa auchiel ndire. Nyiso ni koro piny ochopo e dier onyango. Kamano. Okay, akia kaka sachi wacho mopogore nikech en saa 3:30 mar otieno, bano ka sachi chali ni chien mathin, but anyway, mano chieng moro machielo. Migosi Charles, Migosi Eric, sorry. Nyocha ka intiere Nyakalondo moro, ne iwacho weche gi kuma thoth ng'urge kuma unugodo koda ka giduol lero mar IEBC. But yena kunga chako ma ng'ata gombo mar penjo. Un kar kanye, tielo mokwongo okwaneka duond jok makelo mar oganda iwinjo ang'o miyo utho kamania? Erokamano Haron, ogwatho wantie enena ni wantiere kidieny mopogore opogore. Wawuoyo e platforms mopogore opogore kendo watemo mondo mi wajiw oganda kata kidienje ma ochung' ne weche yiero. Yiero ok en gima ditim godiochieng' achiel, ok en gima dibini 2022 wadhi yiero to se yier. Yiero kaluwore kata chik kata king'iyo 2017 elections no bedo nullified. To ne gibedo nullified based on key fundamental aspects. Number achiel maduong' moloyo en ni election ne process ne ok ne ber. Ma emomiyo kane Maraga ong'ado ni election ji odoge, nowacho ni election ni ok otimore e yo makare. Miyo wasebedo kwachiwo wach ni gi yore mopogore opogore. Kapok wachopo ka to Nyasaye okelo waka. Okelo penyo moro seche ma wacho ni nitiere gik mano timore chien kaya chande monego bed ni koro ni to ing'iyo to ubiro loso e dakika mogik. Dong neno ka uchal jok ma ouso jopiny mane geto ni oyo sama ne jowuok yiero chande no chako keto IEBC tesire ni oyo ma waneke timo ma waweke timo kaka ne timo gi jok ratiro mar oganda thuolo mano kalo chien jaduong'. En adier? IEBC waseketo tesire. To watimo mos ne ei kore ka ne wayudo pandemic mar tuo marach manodonjo e pinywa. Mano tamu uloso? Ma walosa to waloso ei ute. Waloso ei ute mopogore opogore. Ok wanyal koso mak waloso. Waloso but waloso ei ute mopogore opogore. Eka gik moko no the digital, moko ne the virtual. So ne wanyalo bedo gi buche wa mamoko to buche gi wago gi virtual. Migoseri kwa wacha dire. Be ineno ka un joked ratiro mar oganda useling sana gwenge makaluo. En adier ni waseling. To ok en adier ni waseling. Kedo ne ratiro mar oganda en gima duong' kabisa. En gima very broad. Omako ngima, omako timbe mag ngima, kendo chako mako paro mag ngima. So nitiere kamoro ma iyudo ka kapok wabire timbe mag ngima to wadhi e ngima. E ratiro mar dhano e ngima ne bende wang'eyo. Ka ng'ato bedo violated sexually, ka ng'ato bedo violated, police harass ng'ato, ka ng'ato mago gik ma wasebedo kwatimo year in year out. Nyisa gimoro achiel ma usechung'ne motegno ahinya. Gima kisomo ni in the recent past mane hinyo gwenge makaluo kata Kisumu kata Siaya kata kaunti achiel kende manuchung' motegno mokono oyo. Maeri to koro waloso kaka joked ratiro mar oganda ma Kisumu, ma Homa Bay, ma Migori, ma Siaya, ma Utamuru. Just one, Migosi Okelo. Abro erokamano. I'm at liberty to give you even two. Waseketo kind police gi japiny obedo machiegni mopogore kaka ne en chon. Wasekedo ne jogo ma bedo sexually violated. Ma
atamalo pira biriyo sani nyaka nye wabed ka wakedo ne oganda. Nyalo bear to the fact ni wasekedo e ratiro in terms of that. Weche wa mag yore somo wasekedo ne wandiko nini mang'eny, wandiko barupe mang'eny e assembly ma Kisumu kae in relation to weche mag ratiro mar dhano. So moko se duokwa, moko poko duokwa. Kichari kadwa penjo ni koso yo ma udil gode mopogore. But ngeche duoka ni sano ndiko mana barua. Dhano ng'iyo kodu kana neno gima kama notimore Kisumu. Wach kuom ranyisi ne ogo kata mana ng'at moro. Wakawa incident motimore machiegni mogik. Nyocha lweny manotimore Kirembe manogo mheshimiwa Fred Ouda. Chon ka gigi ne timore chon kata mane Migosi Ruto nobiro kar ka iria bene no hiny Migosi Ruto cha. Manogo mtokni moko manitiere msafara wa Migosi Ruto. Tulo moko kata mana chochi machano bedo mar siasa gwenge mag Manyata. Kata mana nek matimore Kisumu seche makoche gi ekip mag arita kwe. Wang'iyo kod joratike ratiro mar oganda mane wuok. Namba 1 giluongo jofwambo giloso godo motegno. Namba 2 samoro ne bago ng'anyo gi kuma kwe mane golo samath ne piny owacho ni ma okwadwa mahinyo jopiny. Strategy ema uloko koso moko kumu ochutu bor koro uling. Ero kamano. Wood John. Yes. King'iyo higa 2013. Yes. Migosi Uhuru Kenyatta ne odwa diyo jogo makedo ne ratiro kidogo. Geno wa kata tekre wa duto te ne nitiere e kuom kony manyalo wuok oko. To ka wayiero Uhuru Kenyatta gi sirikal mare, kony mane nyalo wuok oko ne dhi odi kabisa. Mae ne ng'uko lwetwa kata tekrewa. But magi duto te ne wa overcome gi nikech ne wanyalo timo gi the little resource mane wantiere godo. Ka awuoni wach mana achiel miwacho ni wach mano timore Kirembe nok ber kendo ne wakwere okang' mopogore kendo okang' matut kabisa. Ne waselose wachni. Waselose wachni kendo pod wamedo lose wachni. King'iyo weche ma wawacho kata mana wache ute fwambo mamoko ne wawacho ni security apparatus nyaka bed vigilant ne rito ratiro mar ji duto irrespective of ng'ama ng'ano en. Obed ni en mijumbe, obed ni en dhana majago kura. Ngima dhano en gima important. Nyaka wabed gi dignity nikech mano bende gima omiwa e constitution article mar 10. So ok de wane ka gimoro timore marach ma wawe ma kwa wuoye. Nyaka wawuoye mane emomiyo iluongo ni jokedo mar ratiro mar oganda. Okelo penjo moro Migosi okelo ni iwacho chini kacha naka ne chako ni yiero nokethore 2017 ma jo Kenya nochako dok kendo e weche gi kima gi yiero chini kacha nyaka urniri bende nitiere gimoro minyalo wacho ni oyo mato IEBC osetimo koso issues mage ma unugodo kod IEBC ni penjo ma chako godo to yiena mondo kura mi thuolo mondo mi donje matut live e Chenro mar Kuku Mar Wach. Migosi Eric okelo wacho ni ok giling thi kaka jomoko wacho bende ok gilal kamani wacho ni gisibedo ka kedo ratiro mar oganda achiel kuom gi lwenje go koma samoro geto chwech ma ng'ato sexual violence gin gik ma giseng'enya kachiel kod gitudo kindo bila to kod japiny. Okelo penjo moro machielo kendo gitudore godo koso handshake mano kelo kwe kaponi njore moro bete sani ok obineno bila ma samoro tiyo kod gi teko mang'eny en penjo ma kizungu luongo ni await and see situation mondo bwane ka gik moko timore. Migosi Eric 2017 otimi yiero mong'adi gipok otimore Afrika nyaka nene mochako dok kendo yiero kendo sani iri IEBC achiel chak dok yiero moro kendo uling ne gik moko beyo koso untiere kod gi ywak pok otim kod IEBC. Nyaka sani wasebedo gi ywak mopogore. Number 1 ka wawuoye process mar yiero lai mi de tago yiero lai mi dwa tago do yiero ma ne en thor mar wach mane miyo yiero ma 2017 no ng'adi. Ibiro yudo ka yore mar oro duoko transmission ok ne gin yore makare mane nyalo miyo wayudo adiera mar kwano mbulu mane ogo. Kibiro tinende kawuono tiyudo ni yore achiel ogogo pok omiwa duoko gi nyaka kawuono gi jo IEBC ni giloso mikakati mane manyalo miyo yore gi kik dhi chakel
tulo kendo. Yes. Number one, kawinjo ka jatelo mar jo IEBC Chebukati wuoyo, to wacho ni kuonde maonge 4G 3G gidhi tiyo gi yore gi magin magiwegi ema ging'eyo. Ma nyisowa ni ikruok mag 3G and 4G networks pok osebedo makare e yango e IEBC. Ni girita ang'o chien kama gino osebedo gik mano ofweny ayanga e 2017 elections. But wang'eni mano okel seyo margi. Mano en seyo mar piny owacho nikech keto network kata mondo obede kamoro amora e Kenya en tich mar Communication Authority. Mana dear, en tich mar Communication Authority. But jogi tiyo hand in hand. Ing'eni ok tianga biye odi kokirwaka. Nyaka irwaka eka bire odi to ng'acha koneno kapod ling to an omenda machamo cha oromo koda. Nyiso ni pok gidwaro mondo mi Communication Authority otim negi gik ma gidwaro. Ma an kaka Eric nyisa ni nitiere gik ma gidwa timo ma pok giwacho ne jopiny ni gidwa timo to gidhi timo gi kendo girie timo gi. So ka ok wawacho ne gi to nyaka wawach ne gi tinende ni gik ma girieyo timo go kek gitim gitim the right thing. Ang'o ma girieyo timo mineno ka dhi chocho yiero ni eri. Kech ng'ato nyalo penjo to gik ma migo seri kwacho giki. Be nigi giye kuma ni kod wende gi kata maino ma samoro nyalo buogo ratiro mar yiero mochom ngiri jaduong'. Ing'eyo e seche ma ng'ato wacho ni yiero ni ok otimore makare. To kiloko. Raila Odinga wacho ni kik idhi e pap gi referee machal ti expect result mopogore. Wadok gi referee achiel mano kwer ni ombulu no ok otimore maber. To ok osewuok oko mondo nyiswa ni ei gik mano wachno ni ok otimore maber ma gi ma emoloki. For instance, awuoyo infiltration. Infiltration kawa wacho weche mag report kata dwaro mane Ruto oketo ne jo IEBC. Ruto wacho ni nitiere absence the register ma wantiere godo cha. Nitiere jogo moko ma samoro nitiere motho to pod ni register. Jimaro mo gana 400 to kod wiye. No, gana 200 kod wiye ma Ruto wacho ni nitiere jogi komo tho ma pod ni register. Pod ni register. Penjo maduong' manyalo penjo jo IEBC. Ruto and deputy president. IEBC is an independent body. Ene kaka Ruto nodonje register moyudo jomotho. But yini kwa information. Yini kwa mondo mi penji ni to mi ongata kaka chalo. Nitiere right to information. Yes. Mano onge ng'ama nyalo doubt. But ere ng'ama nochiwo data mapok gichiwo ne public ni. This is the question that we are asking. Don't you go to change the bitch anyway. But Ruto no loso chon. Loso chon. My penjo mani wapenjo. Kini wapod wapenjo sani. Access to this. Again, the money you data marriage motho mi yud ji 200 gi wiye okitiyo gi IEBC kende. Itiyo nyaka gi register of persons. Mondo ing'e ni to jok mosetho mi death certificate ginadi. Koro uchich ne Ruto ndire gima nong'eyo chon ma samoro jomoko nok ong'eyo. Ging'eyo gi jo IEBC. Ok ni wachich ni Ruto gi jo IEBC Chebukati ong'eyo gimoro chon. Ang'o miyo demand mag mulu Raila Amolo Odinga to ok wach ni Raila ong'eyo gimoro nikech Raila bitiere kod demands magi. Abiro kanyo. Raila tiyo gi sirikal sani. Kendo ochiegni kod sirikal maduong'. To ka en bende tiang' owuo kalore gi gik manowacho ka. To dibede ni IEBC nitiere gik ma gipando ma ok ginyal chiwo oko ne sirikal maduong' nikech kade gichiwo oko to Raila dikoro nosetimre nade kendo ok dobi e TV mondo wachgi. Lakini IEBC okose yanga gik mane Raila openjo mokwongo ka. Ka en ng'ama chiegni gi sirikal to okia kendo dhi penjo. Mano nyisa ni nitiere gimoro ma jogi ong'eyo to ok gidwa wacho. Emomiyo ng'ani nyaka dhi penji. Ma emomiyo Raila nopenjo penjogi. Amor ni nitiere response momiye. Kendo response momi Raila Odinga samoro nyalo terowa e wach ni kiduong'o dhot to ibro yawni. To ok jogi osewuoyo in totality e weche ma wadwaro. Ang'o momiyo pok wayudo register full? But nani Chebukati wacho ni gidhi golo. Giritang'o. No, owacho mana ni time mar mondo mi KPMG mondo mi dhi tiek timo godo luoko mare magi wacho ni gigeto mar golo kura maro 1.1.8 en ginero ma idhi tim nikech Mulu Odinga nitiere koda ka gidwaro 10 tadieri Chebukati biro duoko 10 gi kote moro ka moro miyo answer mare. Wood John.
inyalo wacho ni sembe ipimo kod nyamin. Joluo nowacho kamano. Chebukati en lawyer. Kendo tich mare mar bedo lawyer omiye nafas mar chung e yiero. Ong'eyo maber ni gik moko tema timore e department mar yiero nigi timeline. Register mar voter onego bed ni igolo oko 2 to 3 months before elections. Kawuono wan gi ndalo marom nade? Mondo midano owe kar kanyero kawuono wan gi ndalo marom nade mano michopo yiero wadong kod ndalo marom 50 to kod 7 mano mondo michopo yiero mochante mradi ko chiko dwe mar 8 higa nieri live chenro mari mar kuku mar wach migosi Eric Okelo kwang'eyo ywak go kuma jomo chung ariyo ntiere godo kod IEBC duoko margi to kod ndalo machomo yiero nieri ang'o manyaka tim jo Kenya marom 1.18 kono thuolo mar goyo kura ka jogi eki 200 to kod wiye jogi kuma no setho 400 to kod wiye gin jogi miluongo ni double entry kata mana ng'at ma nyinge ni kato nyinge ni kumoro machielo ji maingo 300 kendo gin jo Kenya ge kuma details ma kata gik mane ndikore godo gin gige komoko ne kare wacho ni fake details mane gichiwo ang'o matimore magi gino ng'e chondo no lingo do thi thuolo modong niri nyalo bedo kod adieri ni IEBC dhi tayo yiero man kare koso oyo aloso kod jalony weche gi mag ratiro mar oganda migosi Eric Okelo bende en jakom mar Joint Integrated Forum e Kisumu County. Kikimul remote mari ni gachodo gitelo mari mar chenro niri kasi modho piga mar ndim. Kachile chenro mari mar kuku mar wach chenro makawuono agomba kod migosi Eric Okelo ma en jakom nero mar Joint Integrated Forum kaka jakom margi e Kisumu County kae jakena tiro mar oganda agomba ke IEBC gik mone ogetem gisetimo koso podi live e chenro mari mar kuku mar wach. Migosi Eric aweyo kama na penje goro ni ntiere gik mane wacho miwacho ni ntiere gik moko monego bed ni pod medo kolo mar mondo mingi to nikech IEBC nosego duoko margi king'iyo thuolo modong ni ineno ka gik ma giwacho gieki gin gik ma nyaka dhi tim jo Kenya bed gi chini yiero dhi tayo makare koso luoro mondo nyalo mako jo Kenya dong Aron wacho IEBC nyaka ogola oko koko mondo IEBC otim gima owinjore oken jo kedo ne ratiro kende manyalo timo mae dhano manigi information nyaka koro gol information ma en godo mondo mi IEBC oringi otim gima kare. Kawuono ni ka wawuoyo ing'eyo ni IEBC train media houses ok ang'eyo ni en content mane ma IEBC dwa kelo ne media house kawuono to target margi gin ng'agiri and nikech ang'o sani magi a questions mwapenjo but nyaka gis jo media kaka de ginende chiedho yiero mochan timo niri fuambo kache koda gikeyogi mano to nyaka chanda ni ang'o momiyo timore molewo weche moko nego wachi gik ma samoro media nyalo tiyo makel tulo ne Kenya gin gik mathoth ma IEBC nyalo puonjo media magi gik ma onego bed ni IEBC oketo e limelight ne japiny mondo jopiny ong'e gima IEBC opango timo IEBC ne otimo simulation ka king'iyo nyocha wache chien kocha tiyudo ka jochungi onge ng'ama ong'eyo kata ni idhi test kit e ward ne kata e polling center ne to jachung emonego bed ni ng'eyo the effect of temo kit cha ang'o mamono IEBC wuoyo gi jochungi mondo ginyis jochungi gik monego gitim useloso kod jochung munyo ka jochung wacho ni gikia asewuoyo gi jochung moinga par moko kia kala ni gino ne timore counties makaluoko Kisumu kende Kisumu county ka kende moko kia kala ni gino ne timore nyocha gitime Kisumu ka kiwinyo report magigolo ni gi test machine gi e polling centers 1,000 but mondo obed fair ne IEBC anyalo paro bura ne ronang'e IEBC no luongo jok mochung te mane gwenge makaluo anyalo paro mane giromo godo dute inyalo luongo bura kanye ji duoko kalatese gi IEBC nyomiyo ng'ato ka ng'ato dichienge kendo yudo ka ng'ane ino dichienge chieng makama ng'ane odichienge chieng makama similar way mane gitimo godo mano dak ne gidhi godo ir jochungi mondo ginyisgi ni odichieng makama
wabiro bire constituency ni, wabiro bire county ni, wabiro bire ward ni, mondo mi watest kits magwa. Oduogi wach mar time frame thuolo modong'ni kache koda gi budget mar IEBC adieri makende kobedo fair bende ni IEBC samoro pesa mar gin go ok ni samoro pesa mane gi kwa mondo mine migi doko migi mane gidwaro gin gi pesa matin mondo migi luoro godo Kenya te samoro nyalo bedo midhiero but okalose logi bendo kawachi ni gik magitimo gi samoro gidhi ketho e weche mag yiero. Aron dayo moro e Manyata. Yes. Maka moro kia ni IEBC yudo pesa koa kanye. Ok bing'eyo ni IEBC nigi pesa matin. Eno dich ni kura ota eyo makare. Yes. Mane obligation mar IEBC. IEBC mondo chiw information prompt. Amor gi kaka ne jo health ne timo gire kane pandemic otimo waka. Every now and again ibro yudo ka either Kagwe owuok oko biro nyiso wa ni corona to gik kama ma e sama wantiere sanene wan gi electro corona sanyu nego bed ni miwa briefs every time mondo mi japiny madwa dhi gombulu cha obed gi access to information because en ratiche e katiba. So onge ng'ama nyalo golo information mopogore gi IEBC. Jo ma jo IEBC ma jo Kisumu giwe nindo e class giwuok oko mondo giwuok gi jopiny ka jo moko dwa nindo to jo Kisumu kae ma jo IEBC nyaka ng'e ni they are on our radar. Seche miwacho ni nyaka ging'e ni on the radar nieri ng'ato IEBC be samoro nyalo gi bura na dieri eka ne gichako wuodhi nieri pontiere gik moko mang'eny pod gibro timo ne giromo kod gisen gik monego tim ging'e oyo internet samoro onge kairi ma onge kar sureties moko bende gichano mar timo. En ywak mawuok kuom jotelo koso une muneno kama fuok nitiere. Waneno kuma fuok nitiere to seche ma wawacho fuok ni to jotelo bende koro realize ni kara fuok nitie adier. Jowa ma jotelo mang'eny biro realize fuok ni ka giseneno ka otimre nade ka wawacho ni kara fuok nitie adier. But kata IEBC ong'e ni gin gi fuok nitie. Ne ging'e ni ji dhi e yiero karang'o masani koro tang' gi wat ni time tin. Donge ne ging'e gini 5 years down the line. Ang'o ma ne mono gitimo gik prompt in time mondo mi nikech giyudo pesa every now and again. Kaka imiyo county pesa kaka imiyo jo IEBC pesa kaka imiyo assemblies pesa kaka imiyo jo IEBC pesa. So ok ginyal wacho pesa magin go matisno ang'o ma mono gitimo godo gik monego gitimo ne gin ndiko jika in Aaron samoro wanyalo wacho ni IEBC kikwasegi to nitiere gik moko mang'eny matimore mopogore koro ne kaka sama jo IEBC nyondike commissioners nikech ang'o ng'ama nyomono gi ndiko kata jok magende kog nyiche gionge Kenya ma ino kine kantiere midhiero moro amora ma IEBC bedo godo ma samoro nyalo megi it is just outright violation. IEBC oramo gi wegi kigene gidwa ketho wang matek en gin gi wang matek. IEBC nitiere mana koda ka gi wang matek onge gimoro ne ginyalo dok ne gi chien mano pacha mano paro mwach kod migosi eriko kele chenro mari mar kuku mar wach go mbaka ikruok mar IEBC tayo yiero mochan timo higani tariko 9 dwe mar 8 in kaka japiny inene nade gintiere koda gi ikruok moromo koso ikruok ok ntiere moromo mar mondo mi gitim yiero ne mochan timo higani eri nyinga en Haron Otieno wendo na en migosi Eric Okelo e chenro mari mar kuku mar wach ineno ka thuolo kinyalo yienegi mondo mi gitim duto te manyalore. Gie sani chako sepukore koro nyaka wakawa mano kombe mano uting'o chak ok nyal jow kendo ok wanyal chakwa jowe time orumo time orumo Aaron ka nyaka sani pok wayudo thoro mar wach kuom IEBC iwinjo ka giwachonwa ni election dhi bedo free fair and credible. Credibility mar election chakore process gimiwa process makare mai gimwa iwago processes gima gidwa bedo godo ni election is credible ne odhi timore nang'o ka process magichako ni to is flawed. Donge gitimo gima thoth no genye gatimo namba 1 gi clean ginene register margi to giwacho bende ni sama gi register nieri gimoro ni manual kod electronic libro bedo kamora achiel bedo ma onge electronic kende mabro bedo e yiero mochan timo nieri ma iso ne gidhi digital jaduong gidhi digital tiwinjo ka pod giywago 3G 4G kata ka gidhi digital nitiere kuonde moko ma pod gidhi ywakie gikonwa ni ywak chorumo IEBC o ywak nikech apenji ka baba ywak mama ywak nyathi ywak ere ng'ama tin e wan jopiny ok wagomb ni mondo wawinj ywak cha
giwuok oko mondo giwachnwa ni giseikore okang' mamalo. Walos kodi e migepegi ko bende moluoro IEBC wabende tiyo kod IEBC machiegni. Namba achiel kuomgi en duol makedo kod mibadhi. Nondiko joma mokalo, in fact chieng' tich abich ka gindiko ne IEBC mondo mi otamb jomoko kik mondo mi puodhi, to gindiko ne jok manosepuodhi. Ochalo bende jok natero mar oganda ka ubiro tok ka IEBC osekoso. Aaron, bunge nonego bende kalo pesa bende maromo IEBC, gibende gikalo pesa matin. Most of regulation mana gikalo bende gikalo koda law matin no midhi yiero. Bende iparo ni luwasi bende maumiyo IEBC bende miyo konya tiyo makare jaduong' ok usire. Wacho wach mar bunge. Bunge notimo makosa. Bunge notimo makosa. EACC nonego bende nogolo gigi chon. Mondo mi gite to kine ka seche moko bende en witch hunt, because chik ma dwaro ni mondo mi ng'ato obed maler e ka chung en ni ka ng'ato obedo convicted e court to ng'atni koro obedo bad itame ni ok onego tung. Mano integrity test. To jogi nong'e gini chon. Kendo jok makoro gi publish nyinge gi magimi IEBC ni ne gina ka to nikech Kenya waka en piny ma ng'ato timo gimarach kong'eyo otimo gimarach ong'e ma tatimo marach lakini wana we warad kode mbele gini ne gitimo ne IEBC marach ok nonego bed ni sani ka gigolo gini nye gigol gini chon mondo IEBC gi ikruok margi gi time ma gintiere godo ni ne gi concentrate on gik malich manyalo kelo konyruok. Okine ka koro giringo kama to EACC bende ywagi, giringo to EACC bende ywagi. Baramor ni achiel kuom duoko ma IEBC otimo en ni ging'iyo the threshold mag integrity to giwacho ni bunge en court. Ka bunge ogoli oko ni rach to idhi e appeal, bunge court mar bunge cha pod stand. Mama miyo Migosi Sonko itamo mondo kik timre nade kik chung because he was impeached. So but case matter poni appeal. Case mari ni appeal. Onyalo dhi gi case neni nyaka chop case room. But gie sani ma pod owueni. To pod ochunga ni ok en gi integrity. Masani ni Sonko kik yiene mondo be chung. Kendo ko yiene to jogo nyalo timo makosa maduong'. But pod en appeal jadu. Wayuare kodi iloya gi bura di appeal. Nego bende pod ayudo ratiro mara. Ing'e ni appeal? Appeal bro rito nyaka chopi yale morum. But process ma wadhi godo ni to dhi ka wang'iyo gik mose achiel. Ka buro biro loye to wacho ni oyo koro Sonko in bed oko nikech bura no biro loyi koro ka in e fis. Mano en achiel kuom ketho chike ma Kenya. Ang'o miyo in dane mondo bibed innocent nyaka ibed guilty to Sonko to kendo bed kamano. Nikech chike moimiye thuolo ni oyo kama ok iyie godo to pod inyalo dog manyo yore moko kendo. Ingeni katiba ni kano kete. To nomiwa kipengele mariembo weche mag bedo gi ratiro marwa. Sonko ni gi ratiro mar dhi appeal. But ei bunge ma od bura ma ne otelo ne ma bende chik omiyo teko. It is a legislative arm. Chik omiyo teko mana machal gi teko manie court. Owacho ni ng'atni to nigi makosa miyo okoromore mondo bed ka. The same notimore Wajia mogol governor ali telo but bang'e dono chako dogo duoke kendo sano chung odhi manyo kom kendo. Mano appeal. Ing'e e seche ma pok appeal mar Sonko rumo. Pod ok wanyal wacho ni Sonko is innocent. Koro kik yiene mondo chung. Gie sani ok onego yiene mondo chung. Otiek processes gi ka. Ang'o miyo nyakonchiel chik mitnu, nyakonchiel chik rachnu? Aluwo chik gi pende. Aluwo chik ni gi pende. Ok ni nyakonchiel chik mitnu. Kapo nono ni Sonko chung, kiny appeal ne oyudo ni orach. Donge taxpayers money ema waketho. So the best ratiro mare bende nitiere opod nyaka ri. Wan mane ratiche no. Wan mane ratiche no. Okay. Katiba kokoro mane ma supersede onyawadgi. Ingeni katiba chalo gine two-edged sword. Ong'ado koni gi koni. Onyalo ng'ada to onyalo ng'ade. Okay, koro watam gie sani Sonko konego chung.
Yes, anieri Sonko okone ubeni chungno bedo governor ma Mombasa County nikech chilo mosemiene. Sonko to wacho ni pod nitiere koda gi thuolo ne ero mar bet e debe nikech kaluwore koda ka gi thuolo mar doho miye kata katiwo miye mar dhi e doho moro mamalo kendo mar ng'iyo kapo ni nyalo golne makosa gi kuma wacho no setimo chien koso pod nyalo yangi ni nitiere koda gi makosa giki. Samoro nitiere gimoro mapok apenje do migeto mar mondo milosi ami thuolo jaduong'. Erokamano Wojon. Yes. Adwa wuoye e weche ariyo kaa. Mokwongo achako gi training mar media kanyo no wasetieko. Kaito adwa wuoye wach register political parties. Register political parties otimone o violate chik samanya gi puodho jok mane chung. Iyudo ka ng'ato sechungi ODM. Register nenja ODM. Yes. To kaka ing'eyo weche matimore e weche mag nomination en either omaya omi, samoro omaya to mi. Ti wuok e ODM. Register political parties onego bedni chiwo guidelines. Yes. On ng'ano monego chungi gi kama ng'ato ka ng'ato onego chungi. Nitiere double registry ka. Yes. Bende ma apani ne wasewuoye. And then chik ma register political parties otiyo godo e kelo coalitions together. Onge kogno magigolo nito ka bath coalition chando coalition machielo tang'o monego bed ni timo nikech chik magini wacho ni to kadwa mana dare coalition jatari to 6 months to election but man of Kenya sene political parties register political parties mana en gir bunge kaka ne amendment man of team. Yes. No bedo deposited again. Yes. Register political parties. Yes. But ngaman tire koda gi powers magamende. En bunge mane gi powers magamende. Yes. But register political parties stands to advise political parties. Seche mose kale bunge mose de mocho e koglo makero se puodho wacho ni makore en chik. Chal ka gima ose twe lwet nini political parties, register political parties. Ingeni seche ma adwa wacho ni lwet political parties otwe ibro yudo ka register political parties ni wuok gi advisory notes. Yes. Samoro odhi as far as nyiso oganda mantiere coalitions gi. You remember kane Kalonzo do wuok Azimio ne kagidhi e court to register political parties emano wuok oko mokwongo mar wacho ni jogi ok nyal wuok kulingana gi kaka ne gistimre nade ne giwinjore. Yes. Wuok gi en 6 months to okay mana kaka japa. Yes. Mana kaka chap. Yes. Ok nyal wuok yango mano koro giloso e gima isekelo nwa mobedo deposited no an. Yes. Mawacho ni winjoru kod zero ni ok ibiro wuok e gini eri. Koro kang'iyo gini to en kama to ok ni an kod teko mar loko gima ukelo nacha ni winjruok maru kod ng'ane abiro mondo mi aloko. Ok owuoye teko. Yes. Ok owuoye teko. Yes. But on the advisory. Yes. Onego gisom ne jogi rieko ma kapok gitimo gimoro. Yes. Jogi bedo gi rieko manosum ne gi chaka. Kamera ne tiri wach pacho mogik dero. Erokamano ne oganda juduto ma winja e Kisumu County. Kwayo nitiere makende ni wabed gi mbola gi horuok e seche ma wadhi timo yiero. Ngimana kod ngimani duong' moloyo kawuono. Kiny nyaka pod ibedi mondo mi ngima machielo odhi mbele. Abroduong' jaduong' mondo okodi mbaka siasa mar Kisumu County chako tedore ahinya. Un kaka jokena tero mar oganda unene nade uchung' kon mane bende uloso kod jopiny kachielo kod ka ng'iyo ni to bende uriuru kaka jokena tero mar oganda Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii kachielo kod Nyamira region ma Nyanza niri be uloso dula achiel koso un jo Kisumu udhiro mana maru kiun Siaya kamano kon counties gi duto. Oriti jaduong'. Erokamano. Erokamano ahinya. Ochako dogwa time kendo jana malo tiber koro tiyo na maber
Nyinga en Haron Otieno. Kik igol e remote man nikech bang'e neri kore kandire chenro mathoth mokalo mabiro e chenro mari e tipo mari mar Lolwe TV nikech gini en marwa ka mikelo jotelo mowacho pachgi ma onge luoro nikech wan wadich kod fwambo magolo Kenya ka katero mbele. Oriti.